Anyalo nuoyo ne nikech awasewacho ni policy kata cover kata okumba mimiyo geche mag skul imiyogi ni mondo orit ngima gari no, nyithi sikul kod jok mamoko matiye skundno kaka staff kende. Kadipo ni uhaya gari no, mamano to wawacho ni mana achiel kuom ng'ikni kata rem manitiere en ni ka uhaya to ung'e maler ni insurance ok nyal chulou. Winjruok manie kindu gi ng'ama no haya nu gari ema nyalo miyi chulou, to ok en insurance. Skund ema nyalo chulou, kata ka dereva mane riembo marach nyalo chulou gi gik machalo kamago, lakini insurance to ok bi. Mak mana kadipo ni nitiere skul ma oneno ni adake e gweng', mamano te adier manitie ni skunde gi duto ni e gweng'. Kendo be yudo ni most of those buses geche go be samoro jo gweng' ema ochoko pesa king'iewo ne skul, kata jo siasa gi mondo mi okonya alwora no. Mago gik matimore e ground. Koro nyiso ni samoro kuonde mang'ikni go nitie monego wang'i kaka watimo, kaka waloso tendi ka skul dhi kawo insurance ne bus gi to gikaw magimed ni gari ni biro ting'o joma moko. Koro kata ka insurance company charge premium to gi charge ka ging'eyo ni nitiere jok tije mamoko ma gari ni biro timo mopogore gi ang'o gi skul. Mano kotimore to nyiso ni kata ka koro haya gari no to insurance company nyalo konyo. Koro mago gik manyaka ng'i. Obiero ntiere oteka mano mar Gideon Ndaya wacho ni ntiere Kajiado oneno chenro, wacho kanyo ni openjo nang'o momiyo ni chudo mar jomoyudo ajali mar ndara adeko kabisa kendo ok yot mondo chudo no kony ng'ato mapiyo. Deko mar manitiere nikech kaka process obedo. Ka ajali otimore to chakore gi police. Police mano ochopo e scene ong'iyo kaka en gik mano otimore kanyo mobedo recorded. Kaka iluwo gino mapiyo ema nyalo miyi chuli mapiyo. Insurance tije yot ka iluwo chike mane winjruok obetie. Ka giwacho ni chiw ma tichiwo, chiw ma tichiwo, idwa tim investigation, in available investigation no inyalo tim. Magi kotim atima mapiyo, insurance nyalo chuli kata within 30 days. Within, tiene ni 30 days and below. Koro luwore gi kaka in be cooperate gi insurance company kichiwo documents magidwaro.